To in ma pod idhi ike. Geno nitiere ni yiero ma higa manyien biro bedo kod chike matayo kwan omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mage. Kawuono en odiechieng' mogik ma duol matayo yiero e pacho ka IEBC ne kawe pach oganda ewi kaka ibiro ga omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns mondo oket campaigns ma pacho ka obed maratiro kendo maketo ji duto marom. Simfos Okinda ni kod ler mathoth. Higni 21 bang'e, geno koro mienjo ni duol matayo yiero IEBC koro nyalo biro nono kendo gayo kwan omenda ma josiasa tiyo godo e campaigns maggi kaluwore kod dwaro mar katiba ma pacho ka. En wuoth ma ok osebedo mayot ne IEBC kaluwore ni jood bura osebedo ka thiro okenge duto mag temo keto chikno e tim. Ler kata kamano noduogo mienjo higa mar 2022 tok doho ng'ado ni chike ma kamago ok ochuno nyaka kal e od bura. Justice Anthony Mrima, in his final disposition of the two petitions, directed the Commission to develop the regulations contemplated under Article 88.4I so that the country has in place the requisite regulation. In doing so, the Commission will be promoting constitutionalism. He further held that regulations under Article 88.4I of the Constitution are statutory instruments and not constitutional instruments. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon kaloso kawuono mane en odiechieng' mogik mar kawo pach oganda e wi omenda ma josiasa biro tiyo godo e goyo campaigns olero ni loso chikegi biro chiwo thuolo marom ne josiasa e paw campaigns kendo miyo jokenya tich mayot. So you are looking at the regulations, which are broader, but in these discussions we also need to discuss the aspect of contributions and also the spending limits. Contribution and spending limits are intended to promote fairness, transparency, accountability, and to create a level playing field in the electoral competition. IEBC koluwo komiti makende ma gichuogo ne loso chikegi olero ni ok en gima yot nono omenda ma kamagi mak mana gibiro temo ni dwaro mar katiba ochop kare. So now, how do we get now the expenditure limit? We pick the fixed cost per ward, for example, plus the unit cost per person times the population of that ward, plus the unit cost per kilometer times the size of that ward in terms of kilometer squares. Now that gives you the expenditure limit for a person aspiring to be an MCA. Wang'ado kanyero weche manyien ma bende wantiere godo ka wadhi achiel kachiel nyaka State House kuma jatend piny William Ruto ochako kanyero twak.